Ngeso maber janeno mar Lolwe TV, arwakini machiegni chenro en twak rowere kaka ong'eyo chenro ni, wuoyo kod rowere mane pacho kaka lore kod gigo magitimo kata gigo matimore e kit ngimagi. Omiyo odiochieng' ma kawuono wan kod wendo e studio madhi miyo watwak kalore kod tijego ma rowere onego tim. Amiye thuolo mar wacho nyinge, gino motimo kaachiel kod kuma oaye. Arwakini machiegni. Kamano. An iluonga na Suna Elijah. An ja beauty, atimo beauty e dala ma Kisumu. Tijno nachako higni 3 mokalo. Nyaka sani mane kuma ane professional with. Okay. To kopogore gi mano bende pod an nyathi school. Pod adhi mbele gi weche mag somo. Mana kaka winjo no janeno mar Lolwe TV, kawendo ma kawuono wan godo e studio iluongo ni Elijah Suna, ma bende timo tijno mar dusruok e boma kama Kisumu. An jata chenro mari Pauline Oyudo. Arwakoni machiegni. Elijah, mana kaka iwacho ni in ng'atno matimo tijno mar dusruok. Inyalo nyiso ni tijno mar dusruok ang'o omiyo ni donje? Okang' mane mano kawi mondo idonje tijno, nikech seche mang'eny neno ni tijno en mar rowere go manyiri. Gimomiyo nadonje tijno, anyalo wacho ni ne en situation manoyuda at that time. Yeah. Nikech noyudo ka onge tije. To nabedo piny maparo ni adier onge tich molos ne ng'ato. Onge tich molos ne ng'ato owuon. Inyalo tiyo tich moro amora, inyalo go mjengo, ichiemo, tek ni inya yudo pesa ni mok ne kwalo mar ng'ato. Koro ka nachako pole pole, nachako gi yore mag lielo joma chuo. Mos taneno ka loso joma mon gi nyalo kelo na ohala maber e kinde mabiro. Tadier kuma asechopo kuma anyalo wacho ni an kamoro. Kamano. Ki compare loso jogo ma mon kata jogo ma nyiri kaachiel kod jogo machuo, inyalo neno pogruok mane mantiere minyalo nyisowa? Gi an anyalo pogruok lach, nikech anya wacho ni ka nitie nyako malielo joma chuo, Yeah. bro pogore koda gi an ng'ama wuoyi maloso joma mine. Nikech joma mine an kobiro na loso gi, ntiere gima gisekete pachgi ni ng'ama dichuo kata kumule matin en kanyo tieko, en sawa. Yeah. Koro yudo ka an gi tich mayot e tija, nikech abro kata temo mana matin, to wuok ka en satisfied. Yeah, unlike ng'ama nyako kobiro lose, obo feel ni Asuna kaka wuono iwuonda. Tadier seche moko inyalo ni olose molok kata kaka an dalose. To pod chunye ok bi mor godo. Koro yudo ka omiyo tija bedo mayot. Kamano. Asuna kamitie no inyaka gi jogo marowere manyiri. Inyalo wacho ni sama iloso ama sama ng'ama nyako loso ng'ama nyako wadgi, gin complaints mage ma samoro inyalo yudo ama duoko mage minyalo yudo bang'e kopogore gi in maybe kiloso ng'ama nyako? Inya yudo in most cases anibo yudo ka sama setieko tija mar wicho kogno, ibo yudo ka timo massage. Yeah. Mano en gino matimo mondo oywa customer. Tibo yudo ka ng'ama nyako kotimo ne ng'ama nyako wadgi massage, onge gimoro mowinjo. Koro yudo ni kanye ma mostly pogruok ntiere bedo gae. Kamano. Asuna nyalo nyisowa ni tijni ni form 4 ma high school direct donje koso ntiere training moro mane dhie koso ng'ato nopuonji oko mar college? An kana tieko form 4 nago mjengo. Kana go mjengo Nairobi naneno ka live maisha mar mjengo no oinga. Takoni adugo dala Kisumu. Koro kana dugo dala Kisumu namanyo kaka manyaliede, nikech liedo nachako kate form 4. Na liede school, high school. Koro kanye mana ayudo kamoro mabe niliede nen gi kinyozi ta at the same time nen kar dusruok bende. Koro ma neno kaka giloso joma mine go na neno komora. Mawacho ni wadoga ne koni matini nikech koni baneno ka pesa ne wuok mapiyo piyo. Unlike ka ilielo joma chuo seche moko kia ka okitimo nade, gi complain mang'eny. Koro nawacho ni wawe joma chuo gi matin mondo aduog ka joma mine gi. Koro kanye mabe ng'ama natiyo neno ka an gi interest. Koro kona ni apuonji mos. Koro napuonjora mos ma ang'eyo. Koro hawi maber naduga yudo kendo miyo machielo mano yie puonja mondo ati kode. Nopuonja maber mo atiyo kode makoro ene mano oshapena. Yeah. Tijno mar dusruok. Elijah, nyalo nyisowa ni chakruok ne chal nade kuma ni chake nyaka sani makoro igi kama intere? Inyalo wacho ni wuodhno osebedo kodi machalo nade? Nokoyot Pauline, nikech anya paro 2018.
nitie kama tie luongo ni telemarket. Yeah. Kanyo ni nyayudo ni anyalo agi siling 50 in 2 days. Tada kenda an ng'ama onego beni chiemo, ng'ama onego beni luokore, ng'ama onego beni rwakore. Yeah. To iyudo ka probijino kata kana yude noka lose hope. Noka ng'iyo ma ng'ato yudo, noka yudo kech kama ji odake, yudo ka jirani seche moko jirani en gi thume odogoyo, imbe di gombi. Yeah. Lakini yudo ka pok na chopo kanyo. Koro 50 nani ema natemo go akoro go mana iye. Mochopo kuma koro ayudo tich kamoro iluongo ni minimal. Minimal kana yude tich kanye mabet ochako ya wanga makoni bas. Koro kae makoro anyalo chako chango pesa matin mondo achul my own fee. Koro ma boss ma na yudo kanyo no be ongisa ni asuna koro kae kidwa dhi school anayieni no miya time mar chako dhi school makoro chako nene makoro sani at least an gi kara. Koro nyalo ayudo ka tich koro bedo mayot. Lakini noko yot. Wuoth no ok en wuoth minyawacho ni achako kawuono kang' achiel titieko. En wuoth ma rabora. Yeah. Kamano. Asuna sani in gi ji adi kamitie? Kamatie as per now an gi ji 4. Yeah, to kamane watie ne wariwo. Yeah. Koro ne wan ji 2. But sani ayawo kara kamoro mabende adwano bed enlarged. Yeah. Koro wabo medo timo gik mopogore gi magogno kende. Ya koro wabo timo gik mo kaka scrubbing, facial gi eyebrows. Koro en kama koro wabo medo timo ujuzi malach. And at the same time apuonjo joma nyiri at no cost. Yeah. Nikech iyudo ka nyithindo manyiri most of them bedo wasted oko kanyo. Ong'iyo ni onge gimonya timo. But to me, if they come to me, I will teach them. Free of charge. Kata joma chuo mabende der apuonjogi at no cost. And kase puonjogi ta abro manyo negi kama ginyalo tiye. Nikech ok ochuno ni ng'ama puonjo nyaka wati godo. Tekno setegno abo manyo ne kama tiye. Kamano. Asuna yudo ni jogo ma samoro maybe odhi school, jogi yiero tije, jo rowere magwa ohero yiero tije. Ini nyalo wacho ni gini no ni dhie kihero ama ng'ato nochuni ama situation mane gik moko timore ni godo chien kuche mano mi donje? Chien kanyo situation ema no mi adonje. But ka koro nadonje nachako here ka koro naneno ka mane gimo anyalo timo best. Yeah. Koro naneno ni school samidhie, school en mana mar bedo gi diverse mind. Yeah. Mana mar mi interact gi ji, ing'iyo kaka ji odak, iwinjo kaka ji odak oko. Koro mano bro puonji, bro miyo kata ki handle client, ing'e ni ng'ani seche moko wae kamopogore, kuonde mopogore, nikech ji odak mopogore, nitie joma nie higher level, lower level and mid level. Koro ing'e kaka handle the situation, ing'e kaka handle ng'ata mo approach. Koro ino ka jomo dhi school thoth gi yudo ni ng'ato somo kata accountancy, those are the people ma ong'e ni gin joma ler. They try ni an tij gine ni ok anyal timo nikech adwa ni abed mana kuma rwake koti. But it's not right. Yeah. Tich miyude mbele ni, that is the job. An mokwongo asetimo course mar hotel management manatieko, arito mana penj. But still ok anyal wuok kuma tiye na dhi tiyo tij hotel. Yeah. I'm sorry to say, lakini nikech tija mahero en mana mar loso kogno. Mae tiji mogoli. Mane tija mogola oko. Sani adhi mbele gi journalism. Yeah. Adong gi 1.5 years mondo atieke. But still anyalo wacho ni kata ka yudo tich kamoro abo matie part time, but tija mamiyo full time en mana tij dusruok. Mane tich mogola oko. Kendo mane tich momiyo asomo gik makora somo kamano. Asuna inyiso aka ni in ng'ano matimo tij dusruok, hotel management be itimo, journalism be itimo. Ere kaka ipogori e tije ni gite? Time mimiyori mondo mi ka kick fail. Kaka nasing'isi chien en mana mindset. Yeah. Kaki pango tije gi owuon. Kana chako an nang'eni ok anyal, an ng'ano mok nyal dhi e school after form 4. Yeah. Nikech kana tieko form 4 nachandora Nairobi and I was like nadwa ni mondo abede kamoro minyawach ni wuod ng'ane ni be kare tayo. Yeah. Koro nawacho ni kaka aseyudo kuma nyalo yude pesa na matin ni, I invest in education. Yeah. Nikech education en gima en mwandu ma ok lal kata itho idhielo. Legacy no brodo. Yeah. Koro that is why I always invest in education. Sama gokinyi ka wuok ot
atawakora adhi e school. Ang'e kaka pango gika kaka dhi e school nyaka sadi gimo nyaka saa 4 koka donje tija mar dusruok, nikech in most cases ibo yudo ni clients ochao ga yudo gimoro saa 5 kadhi mbele. Koro no kanya timo evening classes nikech godhiambo na yudo ka jomo e tich biro. Koro ingeni abo lose. Kech abo lose pesa, despite the fact that abo lose pesa to pesa na monego bedni achule school fee. So naneno ni team morning classes korka donje tija. Chien kacha iwacho ni in kod jogo mito. Ni nyalo wacho ni training mitimo ne jowa marowere gi. Okaw dweche adi ama okaw ndalo adi? Training luwore gi wi ng'ato. Nitie jomoko mamako mapiyo, nitie jomoko mamako mamos. But ng'ama se train mano mako fastest no mako gi 3 days. And after the 4th day na mi client mo mako moloso maber. And the result was perfect. Kendo an ka traini okochuno ni ka traini to nyaki anono pile. Ka mi client miloso pesa ni na mi. Oka bi traini ta wei kamano. Asuna inyalo nyisowa ni yuto mari e tiji mitimo ni chalo nade so far? Yuto okracha ahinya nikech anya wacho ni kago kwan per week okanyala gi less than 10k. Nikech iyudo ka jomo waloso gi ng'ato biro gi odwaro gik mopogore. Koro kata yuto tin nitie joma nyalo bedo kata ni in a month oyudo kata mana 10k mayudo in a week no. But koro mpangilio mari chalo nade. Nikech ng'ani yudo 10k ojipanga en gi plans ge gin mage. Nikech in seche moko yudo 10k but idwa dak kama yudo siling 50,000 or Koro ingeni ibo yudo ka ji ariyo gi opogore. Nitie ng'ama be yudo 50,000 somewhere to dak ng'ama yudo 2,000. Koro en mana mpangilio mari kaka ijipanga. Nikech anya paro kana chako school per month nanya yudo siling 8,000. To 8,000 siling 5,000 na tere school fee per month. Kech no miya thuolo mar chulo fee per month 5,000 na tere school. To 3,000 ni gima najipanga go mar chulo ot, to gima najipanga go mar dak. Koro en mana kaka ijipanga. Mana kaka iwinjo no janeno mar Lolwe TV, wabro dhi yweyo matin bang'e waduogo dhi mbele kod chenro mar twak rowere kete mana Lolwe TV. Arwaki kendo janeno mar Lolwe TV e tielo mar ariyo chenro en twak rowere. Aparo ni ng'ano ma samoro ne onge but TV mare wendwa ma kawuono wan godo e studio iluongo ni Elijah Asuna ma bende puonjo kaluwore kod tijogo mar rowere onego otim e pinywa masani. Arwaki ni machiegni kendo Elijah Asuna. Mana kuwadhi mbele inyalo nyisowa ni gin ber mage mar rawera onego ne sama en gi tije e lwete? Mokwongo rawere masani thothgi tich ma gin gi lwete yudo ka ng'ato nigi tich ma ok ohero. To sama in gi tich mokihero ok ibi time to your level best. Ibo yudo ni in gi distractions mang'eny. Kech ibo chuni ni ng'iyo tich mihero cha. Koro ayawa da bed kaka ng'ane da chopo kama. Koro yudo ni most of them nigi tich ma ok gihere lwetgi. Koro anya jiwo gi mana ni ng'ato dhi e gima odwaro. Ok ochuno ni pesa miyudo kuno romo nade. To sama be in gi tich mokihero ni tema here nikech currently mane gima mi yuto, mane gima mi dak. Koro tema here, but still you can still work towards what you want. Koro tema hero gimi timo nikech katotin, katoli, katotimi nade, mane gima mi yuto, mane gima upogi go ganda mamoko. Kamano. Asuna bende nitiere rawera moro ama osiepni moro ama ng'ano manong'eyi chon mong'e kaka ngimani osebet ma moneni sami chope sani. Bende nitiere rawera moro mosebiro iri monyisi ni Elijah en ang'o misetimo michopo kama ichope ni ambe ng'adna rieko? An gi osiepe 3 mane wan go high school. To ne wasiko ka wajiwore seche ndalo ka ndalo seche te. Funnily enough, the 3 of us, I can say most of them are successful. Nikech okochuno ni kama gisecho but they are successful. Kama gintie sani ok yuagi. To in fact the two of them
pok odhi school, pok gifanikiwa gi dhi school, but gin gi businesses, giyawo kuonde mag ohelni mopogore opogore. To mana nikech jiwruok mane wajiworego, aole mang'eny ne waweyo, ne wakoni hapana, wadaluwo yo makare, wadwa keto maisha wa obed maisha ma kiny ng'ato nyalo gombo, maisha ma kiny ng'ato nyalo go kwa mfano, adwa bet kaka ng'ane. Koro mage joma osebedo ka wajiworego, kaponi weche tek tagora kuome ni iluonge ni Livingstone sana. Livingstone, wangine Livingstone, ka koro chopo na kama tek, watim nang'o, to bong'ado na rieko. Embe seche moko biro iro idho mtoko wa Nairobi ko biro ira na Suna, an ka ochopo na kama tek, watim nang'o, to wang'adre rieko. Tadier gima waseng'ado ga, thoth ne chopo ga kare, kamano. Asuna mana kaka nowacho chien kucho, wan gi rowere moneno no somo, kendo tich mar dusruok ni en mar mon, en mar nyiri ok anyal time, en gi papers, lakini bedo ni oyiero tije osemiyo sani e not maybe higni 2 3 kama 4. Rawera ni tinyiso nang'o? Pepa ni en gima oseketo jende mang'eny e dhot. Nikech pepa en mana gima yango ni itimo gima chal kamae. Pepa en otas, kiny kitho to dong' kanyo. To seche moko iyudo ni kaka an atimo food production, seche moko kaka an awach natimo accountancy. Ta an oluonga e tij dusruok kamoro. Taneno ni an sani kama sechope ni ok anyal dhi e tij dusruok kendo an accountancy ni ema kora nachimorago nikech ka endi ema kora neno ka jilere. Adwa ni mondo fake your life, ineno. White collar job. And that is why ojende mang'eny osebedo gi tabu. Nikech yudo ni odwa ni otim kaka ji expect kuome. Odwa no nyiew lewni mabech gi tek nikech ji oseng'e ni ng'ane cha do waneno ga TV, onego be norwakore kamano. Tadie seche moko TV kuno onge mshahara malong'o. Koro odwa ni mondo o fake life mondo ji one ni kaka ng'ane waneno cha, onego be ni life standard ne odak Milimani. Tadieri mikaori dhi dak Milimani nikech ineno nao ni kanye ma ji oseketie. To mano osehinyo jende mang'eny. Tich moluongie time. An kata sani awach ni tich okethore na sani koro owalo rumo. I assure you ni poda product dala, poda bogo mjengo, and I believe ni I will be successful. Come on. Asuna yudo ni sani tije magandika, gin tije mayudo tek. Inyalo nyiso ni gin tije mage minyalo jiwo rowere mondo otem notim, both rowere manyiri to kod ma jowuoyi. Onge tich mamitie mogik kati johala. To ohala ok ochuno ni nyaka ichake gi 100,000 ok be yudo. Ok ochuno nyaka ichake gi 50,000 ok be yudo. Main go main matin main gi lweti no. Ji adima waseneno ka ono njugu e kor gweng'. To gidak kendo yudo ni gichulo nyaka school fee ne nyithindegi kendo gidak maber. Onge chieng' ma ching'ano bro kwayi kata chumbi e odi. Pesa main go njugu pesa di. Njugu gorogoro is around 350. Ka ng'eny to en 400. Kikawe midhi chiele, chumbi minya chiele go krom kata $5. Tihoke kor ndara. To magi tije ma kijana wacho ni anto magi moka nyal timo. Jowete wa moko kao odhi e stage Kisumu kanyo, okao kata ngolo gi samo ko to hono, kasta ngo duoko ne ngacha pesa ne to ngacha miye commission. Mano hala ma ng'ato nyalo timo. Mos obo chopo kuma koro embe owaro sage meki mobed gi duka ne koro ene mo use wholesale. Koro tije ng'eny en mano hala. To hala no kikibed be ni an kora rito ni adwaro $10,000 mondo ka yaw business ok be yudo. Sana kibet ok be yudo. Chak gi matin ma in gono. Mane mabro miyo idhi mbele, mane mabo miyo ibed successful. Kamano. Asuna pile wango ni ng'ato ka chako hala nyako bed discipline. Hapa ni discipline na wuoy. Inyalo wacho ni gin do's and don'ts mage mani timo kichako hala michopo kamichope kawuono ni. Mokwongo kidwa yawo successful business, tuonri. Bed ng'ama ong'e tuonore. Live a simple life. Bed ng'ama idaki in kiki fake your life. Maradek bed gi habit mar saving. Saving no is the only thing I can tell you as per me, I save 90% of what I earn every day. 10% that is the only thing I use. 90% be a bank direct. And mano ki habit masebedo kata ojende kata jomo watiyogo asetemo matek mondo kuni kata gimbe giawe bank account mondo bed gi habit of saving because it helps a lot. Mogik kima kiki team kiki changato.
nikech sama ng'ato kaka wan tijewa mag ohala gi ibo yudo ka ng'ato seche moko en simple obiro kanyo orwakore ka ng'at moro ma ing'iyo ni ng'ani chalo ng'ama japuodho. Kiduogi winjo tiyudo ni mano is magistrate somewhere and you be like to kare na chai kayem. Ng'ato ko approach just like a normal customer nikech ikia gima ng'ato en ok ochoni ng'ato nyaka biri to ng'isi no mari bingeni ane magistrate gine kama bingeni ane lawyer kia kure no they won't tell you gima gibro biro ni I want your services. Give your services to the level best. Asino wado ni gimora mora mani gi ber ne nyaka bedi gi rachne. Kwa chako gi ber, gin ber mage miseneno nyaka ni chako handi ama ohala mar dusruok. Ber maduong' maseneno en ni ohala mar dusruok osemiya somo. Mane ber kendo manya wacho ohala no nikech somo is the only thing manya miyo you be respected in the community. Ber mar ariyo gino osemiyo adak e kind ji maonge akwede gachaya nikech ing'eyo pile ng'ama onge gimoro en ng'ama ji ng'iya mabe ji ochaye kor gweng'. Tadier an dusruok no osemiyo ji luori seche moko nikech iyudo ka ji ochaye lakini kaka an akawe ni mane tija and okaluor mar wacho kamoro amora mantiere ni an ja dusruok. Koro iyudo ka ji luori to kare dusruok ni be nyamiyo ng'ato dak maisha machalo kama ya. Koro iyudo ka emomiyo miye luor. Challenges ma seche moko wanya bedo seche moko inyalo bire shop iyudo ka chopo kata gimoro kudhiambo ionge client kata chiel chunyi nyalo tho ni walor lakini mano tinde ok buogwa nikech tinde aseng'eyo kaka en and iyudo ni sama bet for long no alame mana ruoth to iyudo ka iyudo client moro ariyo adek kata ng'itiyo nyaka go saa 4 otieno you are better off. But challenge maduong' ahinya to as per me ok anai kamano. Kata sono bentire samoro ma client osebiro ni ilose then kochopo to wacho ni ne ok ilosa maber. Gin feedbacks mage miyudo kuom clients ni mostly? In most cases 80% ayudo feedback ma positive and kata ka yudo ma negative tipo yudo ni kaka approach bro miyo pod giduga nikech ok ing'eyo nitie jomoko inyalose maber to dhi kethre nitie jomoko ma seche moko dhi lose to oturo koke seche moko iwicho ne to dhi oturo. Koro jogi te once ni alosi to kobedo maber you just tell me and abo me another appointment mondo bi waloso for free. Koro mane miyudo ni gigain trust in you. So in most cases ibo yudo ni feedbacks mayudo ga are always positive. Asuna ko chakore kawuono ere kama inenore higni mabiro? Higni mabiro higni mabiro aneno ka dhi yawo the best massage parlor in Kisumu and mane gima I'm focusing in. And another thing gima ahero sana en journalism and higni mabiro aneno ka adhi bet a prominent journalist. Mane gima dwaro. Mano ber kabisa. Asuna koro wadhi kagima watieko sho adwa ningi kamera kacha imi jogo marowere advice moromore kodi advice mani tingo kibiro kadwa ni migi advice moromore kodi kabisa kalore kodi yiero tije monego ng'ano marawera otim. Gima daher nyiso ojende maneno wa e dot kanyo dagomb nyiso ni Kenya sama wasechope ni wachope Kenya mar whom do you know, how much do you have. To mondo koro in mano kik buogi mak gimiyude lweti. Kata ka en dala kanyo ka en kuoyo chodhe gi chunya achiel. Odiochieng' achiel bro mi dak 50 years. Mana nikech chieng' michako ere tijino mane chieng' ma Nyasaye bro kelo ni e hono. Kik ijar tich her tich manie lweti mano kende. Tie kimiyo gi namba nigi kama iyudi kaka inyalo yudori? An kinyayuda an KCT as from April abo yudora KCT block A number 44 to as per now inyagocho na namba namar 071803 4530 071803 4530 mane kama inyayuda kabisa kamano.
Mana kaka iwinjo janeno mar Lolwe TV, wachopo e twak rowere odiochieng' ma kawuono, kaparo ni wendo mane wan godo e studio kawuono iluongo ni Elijah Asuna, ma bende omiyowa puonj makare, advice makare, onge tiende nuoni gima owacho kotieko show. Mano ema kelo odiochieng' ma kawuono mar twak rowere. Asebedo jata chenro mar Pauline Oyudo, orituru masani, Nyasaye ogwedhi, ambo ogwedha.